kaunti no tiyo kod yore mag komo nyuol. Veronica Musiega, ma en apisa mauchung' ne weche mag nyuol, lero ni chuo manie kaunti no ohero tiyo kod raboyunga moloyo yore mamoko. Ojiwo chuo mondo mi osir mine e yore manyasani mag komo nyuol. Bende ojiwo mine mondo mi oher dhi e pim kinde ka kinde e wi kansa mamako kar nyodo. Na statistics ambazo tumezitoa kwa Kenya Health Information Systems KHIS, Vihiga County, we have about 6,000 method users. That's only 49%. Hiyo inamaanisha bado kuna watu wengi hawajaanza kutumia njia yoyote ya upangaji wa uzazi. Fungu ya kila mtu aelezewe, achague njia yenye mwenyewe anataka atumie. Na kama pia hautaki